Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Ating'o nying Nyasaye malo e kindeni mar okinyi ma Ruoth omiyowa kuom ng'wono. Onge pakruok ma dwabed godo ni nitiere gimoro ma watimo maber ma nyaka Nyasaye ne ni eka omiyo oritowa kaka oritowa ni. En mana ng'wono kende kod hera maduong' ma Nyasaye onyisowa kochung'o kodwa ma wachungo malo ka wangima. An maloso kodi ei okinyi masani mar tich abich maler ma Nyasaye okelonwa kuom ng'wono. An Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso John ma Jakochia Kamenya e tie sikul Nyaliang'a Primary. Nyasaye maparo ji ni, Nyasaye ma jang'wono ni, notimona ng'wono maduong' ahinya e thurwa e piny Kochia, kendo noneno ni long'o mondo ati ei ode kaka jatichne, kaka jadolo mare, kendo kaka nyathine mogeno. Mano emomiyo nowira, kaeto owala, kaeto owira kod moe, kopong'a kod teko maduong' mar Roho Maler mondo ayal injili mar nengo. Asebedo mamor kaneno kendo kawinjo gik malong'o ma nyithi Nyasaye timo e neno kuom gik madongo mosetimorenegi, kalamonegi, kata kalimogi e mieregi, kata gibiro e kanisa mar Nyasaye. Omiyo chunya mor ahinya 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 ne ji duto mosegoyo sime, ne ji duto mosekawo thuologi mondo obi mondo walam Nyasaye kanyakla. Mano emomiyo an ka kendo nyadichiel ka ng'wono ma Nyasaye otimorena. Adwa nagoni erokamano malach in iwuon misebedo e mstari wa mbele mondo gik malong'o otimre kendo mondo injili ni eri osudi. Ang'eyo ni ji mang'eny osechung' koda e wachni kendo chunya ogenogi ahinya. Ok dagonegi erokamano marom nikech gin oganda mathoth, to nitie jomoko mosemulo chunya ma chunya gombo ni kik awe maok atuomo. Adwa nagonu erokamano e yo makende ahinya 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 kachako gi famili mara kamoting'o jaoda Mary Atieno kod nyithindwa duto te ma Nyasaye osemiyowa. Ero uru kamano kuom osechung' e ng'eya kendo kuom osetelo e mbelena gi gik malong'o mowinjore gi Injili. Chunya mor kod mamawa maluor ahinya miluongo ni Mary Abwao ma oa Lego but entiere skul moro ni Pap Olengo. Nyasaye man kod teko manomiyo nena kato winjore weche moko to walamo Nyasaye kanyakla. Mamana erokamano kuom chung' misechung' godo gi Injili. Nyasaye mondo omedi mang'eny ahinya. Adwa nago erokamano bende ne owadwa Michael Masiaga kuom tich matek mosetiyo nikech injili ni. Nyasaye mondo ume kendo Nyasaye mondo oriti ahinya. Chunya mor kod mama wa miluongo ni Akinyi Obonyo ma Oyugis, ahero ga luonge ni min Oyugis. Ang'eyo ni kata tek machalo nade to Nyasaye no ema loso, Nyasaye ne ema timo. Mama na wiya ok nowil kodi, pod alamoni nyaka sani. An kod japuonj moro miluongo ni George Sera ma wuon Alliance Junior Academy Dandora Phase 5 en bende agoyo ne erokamano kuom kaka osetimo kaka osechung' gi injili. Owadwa George, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod pasta na ma wuoda e wach Nyasaye, Pastor Dan Owade. Ero wuok Kobudho Beach wuod Seme. Nyasaye maratego mondo ume ka en gi jaode ma nyar Imbo to gi wuode miluongo ni Steve. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya, Nyasaye mondo oritgi ahinya. Chunya mor kodgi ahinya. E yo makende adwa nago erokamano bende ne owadwa Tom Odondi. En bende en e wuode Gem Unyumba to Nyasaye oyiene mondo onwang' kamoro mojotie kidogo kotiyo Ruiru ka. Owadwa Tom alamoni Kik chunyi chandre, Nyasaye maratego manoriwowa ong'eyo gik moko duto te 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 mwaselame, wan gi geno ni Nyasaye biro timo. Koro yo makende ahinya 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 ahinya, yo mosemulo chunya ahinya, mamawa Lilian Mok Riek ma nyar Alego, kata kamano tedo South Sudan. Sama wuoyeni to entiere e piny Amerika. Mamana ka onge in dikoro ok atoboa e weche moko maroteke ma Nyasaye oseketo e nyima. Asekadho e weche moko kago ma weng'o kaka mach. Kata kamano, nikech nwaromo, ne wamakore e yor injili, isenena, Aselamoni weche moko, in bende erokamano mamana, isechung' gi injili. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oriti, Nyasaye ok noweyi. Gimoro amora misegolo nikech injili, an kod adiera ni Nyasaye nodwoki e yor homno. Antiere kod osiepena moko ma South Africa, kama oting'o Dr. Hannington, en bende Nyasaye mondo ogwedhe kama entiere. An gi osiepna mamae e Asia, yo China kocha, en iluongo ni Mr. Fred, e bende Nyasaye mondo ogwedhe. Giduto te kanyakla, jok makwanogo te, Nyasaye igwedhgi. Ok ni mago kende, mamana kata owadwa, jaduong' kamoro amora minenae, agoyoni erokamano kuom mako thuoloni mondo in bende kapok iwuok idhi oko tichik iti mondo iwinj injili. Aselamo ne ji, asetiyo tich Nyasaye kendo Nyasaye no osegwedhi kendo osegwedho jomamoko. In bende sani minena sani ni akoni karamo ni Nyasaye no biro gwedhi kendo injili mwadwa yalo gokinyini biro ting'i malo. Agombo ni kiyiena to wagoye chongwa piny, ibi goye chongi kama intie. Ok ang'eyo kama intiere to bed abeda gi horuok, ichak ibolri mondo walam Jehova Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, abiro e nyimi kabolora gokinyi mondo agoni erokamano. Agora peksen, onge gima ber mating'o makelo madimi itimna ng'wono machal kod ma. Nyasaye ber, nyingi mondo opaki nikech in emiloyo. Iseloyo weche te kendo nyingi noseyudo loch ewi gimoro amora. Onge gimoro kata achiel ruodha mosebam. Be ng'ama oywago ang'e nikech nolami kata nosiko e tie msalapi onge. Isetimo gik madongo. Omiyo imiyo odiochieng' masani mondo ochak obi e nyimi nyadichiel mondo wawinjre kodi e weche moko miikonwa. Jehova erokamano kuom sebet jakakorwa kendo kuom seumowa. Yaw pachwa malach kendo imiwa chuny mar mako weche malong'o miseikonwa. We wakawgi kwatiyo kodgi kuom yie mondo wane ka gitimo gik madongo. Erokamano Nyasaye, to jasigu to ang'eyo wuonwa nyaka kar chakruok pod iloye aloya. Onge odiochieng' ma enolochie. Loye konde duto te mondo nyingi kende modong' kwapako ma nyaka chieng'. Wanafuli kendo wanadendi, wananyis piny ngima ni in kendi in emiromo. Igwedhwa e yore duto mago mwapenjo timnwa, to kata ka dipo ni oremo ok wapenjo Jehova, mano bende medi. Ok wachuni, en sayo mwakelo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amin. In bende kama intiere goye ni amin. Chunya mor gokinyi mana kaka asewacho. Nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso ma Jakochia. Atiyo tich Nyasaye e boma ka mar Nairobi kendo an gi kanisa mar Foundation of Eternal Life Church. An kode Dandora ka. Kanyo Nyasaye oseyienwa mondo wayalie gi jotich Nyasaye mamoko ma Nyasaye osekelonwa. Kata kamano, adwa somo wach moro mondiki mondo arwaki godo e chokruok ma kawuono e okinyi masani. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Mariko 2:1-5 mawacho kama. Bang' ndalo manok, Yesu noduogo Kapernaum, mi wach nolandore ni entie. Kuom mano, ji nobiro mochokore mang'eny nyaka e dhoot, ma onge kata kama bolie luth. Kane onwang'o Yesu puonjogi wach maber, jomoko ang'wen nobiro ire koting'o ng'at ma nigi tuo athany, to ne ok ginyal chopo ir Yesu nikech ji ne ng'eny ahinya. Mano omiyo ne gipowo otuch e tado kama ochomore gi Yesu. Eka ne giloro ng'atno piny konindo e ng'angu. Kane Yesu oneno yie ma jogo nigo, nowacho ni ng'atno niya, Wuoda, richoni oweni. Thuon wach ma Nyasaye omiya gokinyi sani wacho ni nyalore kendo duto nyalore. Story masomo kae sani agombo ni mondo ihori mondo ichik iti mondo iwinj wachni kaka chalo. Tuo mar athany anyalo pime kod tuo mar bedo puth. Nyathi konyuol to ji duto te bedo kod geno ni obiro timo gik madongo. Mana kaka min nyathini bende nobedo kod mor e kinde mane oneno ka Nyasachwa ni otimone ng'uono mogoyo nyathi piny moting'o. Ne mor duto te ni e dala kendo geno ne nitiere malach kuom nyathini nikech nobiro mako bad mama to mako bad baba to timo gik ma yande jogo ok nyal timo nikech koro gijony. Magi duto te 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 ne mor mar jogweng'. Ne gibiro ka ginene. Kata mana jopinyno te ne mor. Amor ni oganda duto te nobedo gi mor e kinde mane onyuole nyathi. En be nonyuole mana kaka inyuolo jomamoko. Min gi norite e okang' mamalo maber. Ah, mor ne nitiere e dala kanyo. Kata kamano, gima nothiecho mamani ni noneno ka mbesene moko mane onyuole godo. Koro dweche moko ariyo adek ang'wen, nyithindo lokore. Neno ka odwa hawre, odwaro ni mondo olagi kata. To ma a notamo. En ne ok otimo mago duto. Chich nobetie kama kawuotho, maka ringo, maka dhi e sikul, to en to bedo piny. Ma nochuno ma koro giwacho kendgi giwegi ni yawa, nyathiwa ni ok wapar nongima, nyaka bed ni en puth. Ne gitemo none, otere osiptende, mago duto te nokere, onge gima nolosore kanyo kata matin. To iwinjo, koro ka nobet e dalagi kanyo, ka tich mang'ongo mane inyalo miye onge, nikech oonge tiende madowuoth odhi ka kod kacha. Ne itimone gik moko te. Ne en misigo e dala ka. Kata kamano misigo no, jonyuolne nowacho ni en marwa, wabiro mana rite. Ne girite kod ng'wono, ne gigene kendo ne gihere ahera. Kata kamano, upungufu mantiere dino en jathany ma onge tiendene monyalo wuothogo, ne nitiere kendo ne pod omake amaka. Tawuoro ng'wono mar Jehova. Iwinjo, ibe misigo moro ma ok kata mari. Jasigu nyalo kelo maket kuomi, ma koro iwachi ni kare mane kaka en, kendo ngima chal achala kamano. Adwa ni mondo akoni niya, onge gima rach ma Jehova Nyasaye nyalo dwaro ni mondo obed kawaida e ngimani. Nyasaye dwaro gik malong'o lilo ema mondo obed kawaida e ngimani. To chieng' onogo apako ng'wono mar Nyasaye motimo hono. Pakie koda Yesu ratego sana ma ruodh muma. Sama ne puth obedo piny, ka joma nigi tiendegi ringo dhi kocha, moko dhi koni, moko ringo dhi e kwath, moko dhi e church, moko dhi kuonde opogore opogore. Eto dong' e dhoot kokuyo komakore. Owacho ni yaya abed abed gi tienda, kata kwath dadhi, dabed gi tienda, dadhi aora, abed abed gi tienda, dadhi loka cha, moro ma ji dhi cha be dadhi. Wach ni nojogo chunye, wach ni ne litne, to chieng' onogo pi wang'e ochwer. Okoni owetene no nyithindwa yaye, nyithindwa. Kata ka uto moro dhi ka kod kacha uringo, atadong' nikech tienda onge kaka chaki, onge gima tim, otama, ok ang'eyo nang'o manyalo timo. To in abede gi tienda, gik mutimogi te, an bende atimo. Mano nomiyo pi wang' owadwa nochwer kama obede e piny buru, kama obede e lowo samoro. Ne en kanyo koriembo gwen e cham momo, nikech mano e gima nonyalo timo. To iwinjo, ma ugore kor gweng' ni jal moro biro miluongo ni Yesu Ratego, ma ugore kor gweng', joma nigi tiendegi ringo dhi, dhano giro, giwacho ni abende chandruoga ma an godo kae mosechanda higni mang'eny, en bende kawuono orumo sani e nying Yesu Ratego. To winji, kata joma nigi tiendegi dhi, to jal nindo bet e dhoot okuyo, oonge kod mor, mor ma un godo no en oonge go, oling' aling'a e dhoot kanyo. Ka koth biro, nyalo goye kanyo. Ka chieng' biro, nyalo chame kanyo. Ka koyo ni kanyo, nyalo chame achama. Jal ma nyalo gole onge. To chieng' ma winjo mau, ang'o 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 pare e chunya tim ang'o mondo ane Yesu. Agombo ni in bende gino chandi e chunyi. E wach matek ma in godo no. Ere gima ditimie, gima ditimie mondo situation no olokre? Ere gima ditimie mondo mor ma jomoko onego ibi bedie go? Ere gima ditimie mondo wach matek momoko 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 e dalano ogonyre? Wach mane otwe kod kwere kod deye mane ong'ado ni ok nyalre. Winji kama somo wacho niya, duto duto biro nyalore. To iwinjo jaduong' ma koro wuoye wachne sani ni sama no onywany ne nyithindegi nodhedho kendo gego ne nyithindo konegi ni yawa kawuono kawuono to ok kalna kawuono to utera ir jalni ne wawinjo ni Bartimeo ma Katimeo wang'e ochango ma muofune orumo molal flat iwinjo an bende kawuono ichanga. Jogo obedo piny mogoyo kwano. Giwacho niya, to koro wadwa, wadwa timo nang'o? Gibedo piny ma gigo kwan kaka jodala, kaka owete. Gibedo piny giwacho niya, wadwa ting'i kendo wadwa teri. Ji ariyo telo mbele omako, to ji ariyo odiechieng' omako. Okete diere ka en e kitanda. Yawuoyi giro giringo gidhi. Giwacho niya, wach achiel manie pachgi, wach achiel manie chunygi. Giwacho niya, waduto kanyakla, misigo ma waseting'o mar nyathiwa ni nyaka ne nyuole nyaka sani, kawuono e nying Yesu miyalo, e nying Yesu ma wuon Injili makelo nyaka chang ah dhi nyalore na wadwa ni yawuoyi ang'wen go bedo gi yie motegno to wadgi maputh monindo piny e wi kitanda bende obedo kod yie motegno owacho ni an bende nyaka timna kane gichopo kama Yesu nitie to giyudo ka dhano man gi tiendegi nosekwongo Kumbe Yesu Yesu puonjo kama to oganda opong'o ot kaka gichaki onge. Jomoko nyalo gomo mawach niya, an asego lam higni 10 pok aneno nadok dala. Jomoko nyalo wacho asebedo matuo higni gi duto te ka anie ward dayud kata mana sum amadhi mondo atho dayud kata mana tol adera nikech chandruok osedhira modhira nyaka e okuta to winjie joka to ramo chutho giwacho niya kata ji ng'eny kata jodwaro kony ng'eny to wan bende wadwaro kony ok wadog nono ne gichwado lwetgi gibedo kod yie maratego sama ne gisingore giwacho niya kata mana wi tado wawakia kata en tat ng'a ah opak Yesu ratego sana ruodh muma ne ok gikwayo rusa yawa Yesu to nyalo adiera ne ok gipenjo wuon ot ni kiyienwa mondo wapowe tado mondo ketie owadwa ni mondo ne Yesu no kende ne gidhi adhiya to gipowo wi tado ng'ama penjogi bende onge Nyasaye omako gik jok modwa penjo ruodhwa neno gik matimore oneno yie mar oganda Nyasaye ang'wen go gi ng'at mar abich ma en ng'at man puth sama nodonjo diere kanyo ji duto te dhogi omoko dhano ng'iyo malo te joma noseng'ado buch jalni ni en obiro tho ka en puth mago bende nodong' ka ng'icho joma nong'e jodalani nodong' ka ng'iye kilore joma nitiere kanyo ma jogweng' mane ywago min-gi kod wuon-gi ni to to unyuolo ang'ogi wan wanyuolo jok mariek mawuotho matiyo matimo ma kod macha to kare maru ni to chalo nade siboi ma jogo osegoyo te jo siboi go te gi joseyo ne ochibedo chieng' onogo ne gibedo ging'iyo kiloro puth ayanga ne gidimbo kama Yesu nitie ma gichopo ire sama ne gichopo Yesu noneno yie ma gin go Yesu owacho a wuoda a wuoda richoni oweni iwinjo kawuono gokinyi kapok idhi kiwinjo wach mwayalo ni kendo kiyie e wach makelo ngimani to ndiko jiwonwa ni gima ber miyudo ka ni richoni oweni kendo gweth makende mar polo biro biro ni mano biro somo wach machielo mondik kitabu mar Johana 5:6 lero niya Yesu nonene konindo kanyo mi ong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo ochangi koso? To ng'at matuo nodwoke niya, jaduong', aonge gi ng'ato ma diketa yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi to ng'at machielo kwongona akwonga. Yesu nowachone niya, chungi ikaw pieni iwuothi. Gikanyono ng'atno nochango mokawo piene kendo owuotho. Ineno sigana ariyogi gichal. E yawo machielo ni ng'atni osebet ka higni mathoth kendo system en ni ka pi otugore to ng'ama okwongo donjo ema chango. To jalni osetemo osetemo en ni kende ng'ama dikete pi onge odong' adong'a kanyo kende nyamasi onge ng'ama chielo ma dimak bade kendo chieng' moro thuthni kopar kawuono to okwongo opo ni ng'ato osekwongone mobet kanyo higni 38 to winjie owadwa kata nyaminwa chieng' onogo Yesu opore kama entiere no sama Yesu nopore to koro Yesu go kode mbaka nikech ndiko lero niya Yesu nong'eyo ni osekawo ndalo mang'eny ka en tiere e dho yawo kanyo. Okone Yesu ni winjo, jaduong' an gima chanda ka ni kadwa dhi Tachaka biyudo ka ng'ato osekuongona. Koro ng'ama kita onge. Tiende nokone Yesu niya, kony minyalo miya en ni kibed buta ka mondo ka pi otugore tiketae mondo akuog ne jomoko. Kata kamano Yesu nokone niya, iwinjo, kaw piendeni mondo idhi dala. Sama nokone mano, jalno nochungo malo ka ngima mokawo piendene modhi pacho. Thuon wach maduong' en ni nyalore. Iwinjo, jalno timo nende ne Yesu to kone Yesu niya, an aonge ng'ato. Iwinjo mama, ok ochuno ni mondo ibed gi ng'ato eka mondo idag e ngima mamoro Kristo. Ok ochuno ni ibed gi ng'ato eka mondo iger ot. Ok ochuno ni mondo ibed gi ng'ato eka mondo idag maber. Ok ochuno ni mondo ibed gi ng'ato eka gik midwaro mondo iyudi. Ng'ato achiel kende ema polo ogolo nyinge, ema piny obede joneno ni ni kod teko, ni ni kod loch. En ng'at moyie kuome to ok ywag ang'e. Iluonge ni Emmanuel Taya, Simba Makayuda, Yesu Osana Ruodh Muma. En ema ka chi liel oyie kuome to gik malong'o oyudo. En ema ka chi nyathi kich oyie kuome to gik malong'o oyudo. En ema kata ji ojwang'o oyie kuome to gik malong'o yudore. En ema kijana moro oyie kuome to yudo gik modwaro. En ema ka nyako moro oyie kuome to onge gima tame. En ema ka jodala moro oyie kuome to dalano bedo kod kwe. En ema ka jokambi moro oyie kuome to gik malong'o timore. En ema ka nyathi moro oyie kuome to nyaka school fees yudore. En ema ka jatuo moro oyie kuome to nyaka chang bedo. Mano omiyo ka an kata an gi chir, onge wach mosetamo Jehova. Odhiambo kod ma watiyo mwatiyo mogik ni eh. Awuoro e nying Nyasaye man kod teko. Nyasaye nong'eyo, jasigu bende ong'eyo ni watiyo godhiambo nikech ndalo dong' manok kende. Ji ochako wuoth dhi dala. Kik idong' kanyo ka in ema idong' nikech weche moko mag pinyni pod omaki mogaji. Onge ondike muma, pinyni biro kadho gi gik manie igi. Ere gima ok bi kalo? Wach Jehova makelo geno ma nyosekethore, ma kende wach manyalo duoko geno ma noseruombore piny. Mano miyo an kod chir kawuoyo kuom wachni, nikech an bende mawuoyo ni wachno notimo na honni kod ranyisi. Aluoro wachni, chunya mor kod wachni. Kanwinjo gik ma ji wacho time neno, kawinjo gik ma giwacho notimore negi, bang' kalamonegi to chunya duogo ago Nyasaye erokamano. Omiyo aparo wach moro ma nyotimore e piny Kabondo mana dhi daro ng'ato a ochieng' ma ja Kabondo ma oyawo Yugis. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Osebedo oko higni mang'eny kadok dala otamore. Owetene, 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 jasigu mane nie dala notigo gi te mane oringo dong' ka koro ok odwa dok pacho. Sama ne wayalo Yesu kowinja kendo konena. Ochieng' gosimbe wacho nowadwa jayalo adwa dok dala ga luor nikech gik mane otimore pacho. Tawacho ni niya, e nying Yesu sana ma ruodh muma gima tame onge. Ajuoke go gi jojuogi te manotimo maundu kawuono gi onge to nying Yesu pod odong' e lela pod iyalo. Mano emomiyo kane wadhi e pacho ne waguro mise ne Yesu ratego. Aluoro nying Yesu kanyo. Hosana ni kod teko, en kod gik malong'o ma ji dwaro. Nyinge mondo nwang' loch ewi gik moko duto. Kawuono dak kaka ng'wono mar Nyasaye nitie. Kata noonge ng'ato, kata ochiegni onge ng'ato, tawacho karamo Yesu nobedo ne ng'ato kata noonge Godfather Yesu nobedo ne Godfather kata noonge jal moro manyamako bade onge wach Yesu pod nitie nomako bade kawuono ka en kanyo to go erokamano ni Yesu osetimone adwa ni mondo awachni iwinjo nyathiwa kata ionge ng'ato tineno Certificate ma in godo no, Nyasaye biro timo, Ruoth biro miyi nwang' tich midwaro no. Iwinjo mama, kata oseriembi nikech nyathi onge e dala, to winji in mama kaka jomamoko, Nyasaye magwedho ji biro gwedho. Chieng' moro timo neno ne Miriam ni winji niya, Elizabeth ma wayu moticha osemako ich mar dweche auchiel kendo nyuolo nyathi ma wuoyi. Abe awacho ni ka jachir ndaloni pok okalo, Jehova no pod ngima biro timoni ono nikech odak e wi loyo kendo odak e wi hono. Obiro gwedhi mama na, kik chunyi chandre kata ionge ng'ato manyalo konyi. Yesu biro chung' kodi, obiro konyi mamana. Chung' motegno kuom wachni, kata bed ni tek machalo nade, tawacho ni karamo biro nyalore e nying Yesu ratego, biro nyalore e nying Osana Jaler, biro nyalore e nying Emmanuel, biro nyalore. We mondo apenji, ineno nade? In iparo ang'o manomiyo Yesu ong'aw e wi yien duk ratiro ka ji neno odong' kanyo ka dhano ng'iye dhano kadho gi chien to wacho weche moko kuome jal moro kone nyocha nibukori ka nireso jomoko dak koro iresri mondo wan bende reswa askeche ng'iye ka jare wacho odong' kanyo ogol law kuome odong' duk ka ji neno awacho karamo winj koro manokadheno nokadhe ni mondo in oresi nokalo ni mondo in ogwedhi nokadho ni mondo in oting'i malo nokadho ni mondo in ochangi nokadho ni mondo in gima tek no ah, mano miyo kane kata wacho ni karamo duto duto kuom duto nyalore nying Yesu onge gima notame kata achiel kata bed wach matek machalo nade ma piny osewuoye mosekawo higni modhuro ok odewore ni chandruogno osebet machalo nade tek ateka ni nying Yesu oluongi kod adiera Yesu biro timo te gik mosekethorego te jawar biro chung'ie kedo jawar biro timo gik madongo Omiyo chunya neno ni kiyie owadwa, kiyie nyaminwa, kiyie nyathiwa, ok ang'eyo kama inenae. Chandruok mikale samoro ok ang'eyo. Tawacho ni karamo ni kawuono duto kuom duto nyalore. Onge gima notam Jehova. Kata obed kes maduong' manie doho mosedak kanyo ma jopesa dwa mayi gigeni nikech in gi dhogi lilo kendo onge gimoro. Winji, mano chenro margi. Chenro mar Jehova obiro chung' kodi e kesno. Obed tuo, biro chango. Obed ang'o, biro timore. Obed dhier mogo kom, gima gole en wach mwayalo ni chung' kod injili mondo ine gik madongo ma Nyasaye biro timoni. Nyasaye maratego no mondo umi. Kamano dwaroni, to akwayi kuom ng'wono. Ok ang'eyo kama intiere to go chongi piny mondo walam Nyasaye. Osana yo, Ruodh kinda. Osana Ruodh lela. Jehova Nyasaye, chunya ogeni. Aseneno badi. Duto kuom duto nyalore kuom yie nikech nyingi. Omiyo ka wan ka Nyasaye, to mamani, jaduong'ni, nyakoni, kijanani, nyathini, ah, Jehova, in ema inyalo nyalo negi. Ing'eyo wach manade ma gikadhe. To wechego te ok nyal bet matek matami timo. Omiyo aluongo nyingi ya Nyasaye ni mondo igwedhgi giduto. Wenegi ka dipo ni gisekier kamoro, to chak imed dok irgi jadichiel mondo itimnegi ng'wono maduong'. Ane badi ya Nyasaye, kik ikuod wiwa, ikel ber mosiko manyaka chieng'. Alamo ka iyie ni isetimo. Jehova, gwedhi ting' malo e yore duto te. Ok achuni Nyasaye e nying Yesu ma Jawarwa. Amin. Yibe kama intiere, wach anena ni amin. Adwa nakwayi e yo makende. Nyasaye mondo ogwedhi. To kifwenyo ni ibi gwedhori adiera, to namba na ira keto kanyo. Go sime mondo wawuo, mondo wawinjre weche moko. Wayudie niya, to Nyasaye otimo ang'o? Namba maketo kanyono, amor saidi, amor ahinya goganda Nyasaye ma chunygi mulo, gimoro mulo chunygi. Go jayalo, we orie sadaka. Aseneno jok matimo mano, gioro gik moko matindo, to Nyasaye loko gik bedo madongo. Ibende chal kodgi, timie mano mondo gik madongo ma Nyasaye timo. Chungi gi injili ni. Nyasaye gombo oganda mochung' gi injili mondo ruoth oting'gi malo. Akwayi ka intie Nairobi kata in oko mar Nairobi, sana sana jok man Nairobi, iwinjo kanisa wan godo phase 5 mar Foundation of Eternal Life Church Dandora. Akwayi ni kiyie bi nyaka Joy Villa, go sime ka in kanyo. Inyalo wuotho e yorno nyaka ichop Sam Lis Education Center, wantiere bathe kanyo. Wan gi jodolo Henricus Otieno wuod Awuonda, Alex Okello wuod Oyule, Barnabas Ouma wuod Otieno, wan gi Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi. Bi kanyakla, warwaki e kanisa, warwaki mang'eny. Wan jodolo kanyo, wabiro konyo lamo, konyi lamo e wach moro amora momaki. Bi mondo wati tij Nyasaye, bi mondo wawerne, bi wayal wachne, bi mondo watine. To iwinjo kotami ni ok inyal biro, to go sime mondo wawinjre weche moko, wang'adre riekni, to chung'e gi Injili kaka jomamoko timo neno. Ne achung' kod Injili, ne aneno ma kod macha. Jehova mondo ogwedhi, Jehova mondo oting'i malo, Jehova mondo umi, otimni gik madongo kendo oting'i malo e yore duto. To par niya, duto kuom duto nyalore. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada, ranyisi mar surrender.